Chunya odendo Nyasaye man gi teko kuom ng'wono motimona mondo ayud Lolwe TV e kinde machal kodno. Awinje chunya ma iye mar maler odake mondo akel wach mar maler omiya. Kapo akelo wach yiena mondo walem kodi mondo wawinje ni to roho dwa kelo ang'o kendo. Wamiyo nyingi duong' osiep chunya ratego Rabi Osana Jaler Mesia. Kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Akitu jawinjo na janeno na lueti Ruoth mabiro winjo wach mowuok e muma mondo iki gi teko mar maler. Studio ni lueti kachiel kod wuon studio gi duto matie ya baba umwa gramo maler mar Yesu Kristo mane chwere msalaba Kalvari. Pastors duto gi comedies duto manie iye ka Nyasaye nyaka compound ni mana ka handover ni mondo tawalae. Imidwaro ni otimre ya Nyasaye nyiseche anan giri mar tich ka okitiyo Ruoth onge gima danyal. To mama mi awera sani anoni lueti sani anduk imidwaro ni otimre e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kodi muma mondo iki koteko mar maler. Gimo mi wacho ni muma onde gi teko mar maler. Muma is not a syllabus book. Book mar syllabus eni nyayudo mar jo Kenya opogore gi mar jo Uganda. Mar jo USA opogore mar jo Canada. Mar jo British opogore mar jo Portuguese. Mano syllabus. To jal matinye lweta ni madhoge kwart ngire ting to yera charni. Eno chalre miyudo America imbiro yudo Kenya ka. Miyudo Zimbabwe emido yudo Nigeria. Tena ni ochal and it is not a syllabus book and watch mondo iki teko mar maler. Roho maler enana mare Nyasaye. Koro ochalre piny ngima. Koro yiena mondo asom kodi muma mondo iki teko mar maler. Wacho kama e rapar mar chik 20 kod boro matindo abiriyo wachno mora seriously mora kabisa yani mora muma wacho Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou luetu kendo unulogi muriembgi Ginirad kodu ka gin oganda achiel to giniringu ka gike sidienje abiriyo. Ruoth Nyasaye nogwedhe dereu kachiel gi tich luetu duto e piny ma obiro miyo kurito chike Ruoth Nyasaye ma Nyasachu kendo uwuotho e yorene to obiro miyo doko joge owuon maler kaka nosesingore. Ogendini duto mag piny noneni un jo Ruoth Nyasaye migini luoro. Mano wach mopong'o chunya to mora be. Andika wacho andika mar Nyasaye wacho e wiye malo asomo muma mar loko manyien man gi gik moko e wiye malo wacho ni Gweth Miyudo Kuom Riro Chik. Koro okadwa some ka chako gi tiende adwa na nyisi gima rito chik Nyasaye timo sama ng'ato urito chik Nyasaye. Mane kaka wiye malo kandiko ondiki to e chakruok ne okadwa mondo asome momiye chikora e wesa abiriyo malo ka wacho ni Gweth Miyudo Kuom Riro Chik. Yiena mondo lerni gima iluongo ni rito chik to gi gik ma rito chik kelo. To gi tamruok rito chik gi gik ma tamruok rito chik kelo. Awinjero maler na biro lere mos ka onge gi gima roka. Mondo jomneno owinj wach. Adier kawuono wan jotich Nyasaye wabuo jo Nyasaye. Ok wach madonje remo. Wan kod dwaro wadwani nyaka ji tim kaka wadwaro. Lakini roho maler kona monda wachi Gweth Miyudo Kuom Riro Chik. Ok ne buwi kamang sa ong'adago no ang' nawe. Nikech ma wach mar maler momiya. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou luetu kendo unulogi. Ka ng'ato rito chik Nyasaye, muma Nyasaye wacho ni kik ikwal, kik iteri, kik ineki, kik igombi. Koro muma wacho luor gi meru mago chike Nyasaye. Ging'eny gin 10.
To muma wacho ni ka warito chike go ing'eni wan gi moko makata ka muma ok wacho to nyaka koro bi winji chunyi ni mato chik muwinja riti mar Nyasaye. Nikech kae ma wane gi ng'amo wuor ma yego mane obagne abaga ko wuoro make ok oneno ka ng'ato biro ko chiemo to muwinjo podhe uumre chiemo kama gonget. Mano be mana rito chik. Ka ok igolo chuny wuoro gi chuny wuoro gi chuny chelet to gweth gi ok yudi. Gweth miyudo kuom rito chik. Anaseneno ng'ama dhi lemo ma jatelo makama entie kata gwende ng'ato ok bi oboto gwena mok wuo gweno. Chik miyudo, gweth miyudo kuom rito chik. Anasebet gi ji nyaka jolemo ma ng'ato kone na wadgi ma gilemo go makata cheo gi romgo ong'iye ka wasike to kok ochorre gi chien to gima wacho kuome. Gweth miyudo kuom rito chik. To mae momiyo kanisni wa kawuono pong' gi midekre. Jokini nitie, jakansa nitie, dhako malur nitie, jachode nitie, yani pressure nitie, jasukari nitie. Nang'o? Nikech ok warito chik. Muma moro nitie mowacho ni ka warito chik Nyasaye to dendwa bedo maber mangima maonge tuo. To nikech ji mang'eny kawuono dhi lemo mondo yud kar ik, chik otamo warito, watimo gik maricho. We mondo adhi muma. Awe lueri nikech ibona na lueri to muma to winjo lera dier unji nyisi ng'ato gimotimo marach. Ani mtoka kabiro ka ta winjo ka jomoko wache mtoka e radio mar mtoka. Nitie jomoko mogol tithe 1/10 achiel ewi apar. Mondi ikie malaki ni nyaka ochuni makate dagi. Awinjo ka radio wacho ni ng'ato moro ne nigi gopo ng'ato something like that. To gochi ni pastor nitiere nyathi kanisa ni moro kanyo man gi gopwa kia motimre nade. To pastor bedo kone ng'ano en kata tithe ok ogolga. Ka ng'ato kohero golo tithe wiri kode nikech mano kum mari wuon. Oywayo kuome nyithinde biro ran kianga biro timore nikech odagi winjo chik Nyasaye. Awacho pile ka yalo ka ni Nyasaye ok dwar mondo teme. Muma wacho ni kik tem Ruoth Nyasaye ma Nyasachi kayem non. To muma mar malaki to wacho ni Nyasaye yie mondo teme mana gi golo chiwo mar achiel kuom apar gi sadaka kod misengini kaka chik dwar. Tema urane ka ok na yaw drisni mag polo. Koro ka ng'ato ok dwar golo achiel kuom apar achana naye kuma dhi onge. We Nyasaye mondo bed Nyasaye. Ok wanyal biyo ji ka leso moluoki mibiyo mondo tuo. Ok wanyal rwayo ji ka ng'ama irwayo gi rob. Mondo ko gola achiel kuom apar ogol chiwo mag misengini. Apana biro chopo sama koro waji mondo koro ng'ato Nyasaye wuogo kende. Awinjo ka ng'ato wacho radio ni anarito mondo Nyasaye wuog koda mondo banda. What is that? Adier Nyasaye nyalo ani malo mabandi. Mine gik maricho kabisa nikech obandi yedo ano bandi. Muma wacho gweth miyudo kuom rito chik. Ruoth Nyasaye noketo wasiku momonjou e luetu kendo unulogi. Yani kama rito chik Nyasaye to teko tema Yesu nosingo wan go. Yesu wacho ni teko te polo kende piny osemiwa. Koro ka warito chik Nyasaye to wan gi teko te. Keketo lweta jatuo chango. Ka wuoyo gi jachien man kuom ng'ato to wuok. Ko riti. Nikech teko te e polo kende piny Yesu oseweno. Koro muma ni to wacho ni gweth miyudo kuom rito chik Nyasaye. Tinene ka warito chik Nyasaye to muma wacho ni nyaka wasigu momonjowa. Kawuono man kodika wan gi jomo war madhum gi roho. Lakini ka ng'ato dhi ne ka joga mochwoye gi nawi to nyaka tuo mage. Nang'o? Nikech ok orito chik Nyasaye.
chik Nyasaye to oganda mobiro monjowa ema waloyo. Nikech chik Nyasaye miyowa nyaka teko. Chik Nyasaye luorowa, chielowa. Rito chik Nyasaye miyo ka jasigu biro to neno ka mach liel kuomi odok. Kubasere tok luar ok chopi. Ng'ane ng'ama nade. Ma ng'ama nade. Sama ng'ato rito chik Nyasaye. Kodu yuai member of okidhi, ok yuai yudri. Moro no wacho ni dala ni chal nade. Ayuayo to kiera an pok na ayuayo mokier nyaka na chak neko. An ayuayo to moko ma ng'ama chal nade. Tiende niya sama ng'ato rito chik Nyasaye to nyaka wasiki buok ma piny ni ng'ane chal nade. Magi lok Nyasachi no bed ataro gikoni ma ok Nyasaye lilo. Ma nigi gimoro kuome. Nikech irito chik Jehova. Ere kaka ng'ato dirito chik Nyasaye? Urito chik Nyasaye kusiko somo muma, usiko lamo Nyasaye, usiko lokri nyim Jehova. Okoni Ruoth winjo. Asebiro sani muma wacho ni ka wasigu monjowa tibiro miya walogi. An ka ni wasiko ikore mondo monja miya lo wasika. Mondo pinyo ng'ei kaka Nyasaye. Gweth Miyudo Kuom Riro Chik Nyasaye. Ruoth Nyasaye noketo wasiku momonjou e luetu kendo unulogi. Erokamano Ruoth. Be nitiere jal mawinjo wach mawacho ni kawuono wasiku osesandi. Gisebayi gi dumba. Gisetimoni gik moko kare. Giseyanyi. Gisechayi. Tuoche oseluori. Nyithindi oseran. Tho osebiro. Kwe osebedo maonge. Nikech wasiki. To muma wacho ni ka warito chik Nyasaye to wasigu momonjowa wabiro loyogi. Ok achiel pe nyaka walo wasigu. To ikri ni kirito chik Nyasaye milo wasigu to nitie weche mibiro wachi kuomi. Yie gi wechego nikech Jehova moketi mondo chal kamano. Muma wacho ni wanalogi mi wariembgi. Kare jasigu nyalo biro na ma momedo no wacho ne Goliath. Nikech kare Daudi norito chik Nyasaye. Ma momiyo Paulo gini kitembechgi gin gi Petro gini kitembechgi ne chango jotuo, tipo gi ne chango jotuo. Nikech ne girito chik Nyasaye. Kare ma momiyo nyaka choke mag Elisha kanosetho to joma nogore lweny motho kolware choke mag Elisha to chiera chogo mosetuo. Nang'o? Nikech notho korito chik Nyasaye nyaka choke nego pod orita chik Nyasaye. Awacho ni kare ma momiyo Elija noloro polo kuom higa 3.5 modhi gi kifungu. Odagi ni koth ok chwe molal gi kifungu. No manye kamoro amore kona ka kona ne ok nyal yudo Elija nikech Samaria opolo ne pok oromo. Tiende niya norito chik Nyasaye. Kare ka ng'ato rito chik Nyasaye to wasike momonje eno kokedgo okoradgo eno ni wasiku momonje ubiro loyo. Yani winja ni saloyo. Yani ino kikedi Nyasaye makedo oloyo ni wasigu nikech irito chik Nyasaye. To rito chik Nyasaye no miyo gik mabeyo wayudo. Muma wacho ni ka rito chik Nyasaye no to wasiku momonjo wabiro loyo mi wariembgi. Ibe koro kiriembe ka ng'ariembo winye belni. Oya Ing'eyo ne Nyasaye wuoyo kod Musa. Nikech Musa norito chik Nyasaye. Musa ling'a kono Israel goni chunga kigi chandre. Gine kaka bro kedo negi. Tiene sama ng'ato rito chik Nyasaye to Nyasaye makedo ne riembo ne wasiki. Muma wacho ni Nyasaye ok nogol wasiku agode chiel nikech dipoka penyo dong thim mondo yego dake mosandawa koro golo gi mana mos. To muma wacho ni ka warito chik Nyasaye to Nyasaye wasiku mondo wabro loyo mi wariembgi. Okay, awuoyo ka sani kada komoro iego remo wuok kuomi onge kwe. Gima tuwe to kia. Be iwinjo kidwaro mondo changi sani nikech mano teko momiya.
Mano teko ma Yesu wacho ni ranyisi ma jomo yieno bedgo gini keta lwetgi onge gima timo, ok wariw gi pi hawi, ok wawir gi dipak, ok waketi gi lama rateng' kata rakwaro, bende ok waketi gi musoma. Yesu wacho ni ranyisi ma jomo yieno bedgo gini keta lwetgi, lwetwa, to joma tuo no changi keta lwedo. Be ng'ato ne kama tuo madwana ketne lweta kokalo kuom TV ka mondo ne gik ma Nyasaye timo, nikech ang'eyo jal ma wuoyo kuome. Apako teko gi duong' mar Nyasaye. Ranyisi ma jomo yieno bedgo gini keta. Mano sama ng'ato oserito chik Nyasaye, koro ranyisi go koro follow eluwa. Wacha to atima. Nikech Yesu wacho ni ka wayie kuome to wabiro timo nyaka gik madongo moloyo manotimo. Ginirad kodu ka gin oganda achiel, to giniringu ka gike sidienje abiriyo. Ok walawgi, mano ok kaka ondiki. Ondiki ni gibiro rado kodwa, yani gibiro nwa mondo wakedi ka gin oganda di maduong'. To gine ma gimuoch gi ng'wech giringo, to giniringu ka gike sidienje abiriyo. Gibiro ringo to gike. Sama ng'ato rito chik Nyasaye, we chanduri. Koda ng'ato konini wang' ni tineno, konena nena diri kuom nying Yesu Kristo, to kochopo sa, to en emo neno badala in emine, nikech ang'o? Irito chik Nyasaye. Mae jal mayalo, mae jal ma wuoyo kuome, mae Ruoth manores adier joma tho, glory be. Mae jal manochango iya ka jachino oto, mae jal moreso od mama nyar Ginirad kalak nyiero ka piny obagowa, piny ochamowa. Od mama onge gimoro amora, kata ot ne onge. Jal mayalo ni nigi teko, ndiko wacho no obro miyo wabiro loyo wasikwa momonjou mi wariembgi. Ni to Ginirad kodwa ka gin oganda achiel maduong', to kirito chik Nyasaye to Nyasaye biro riembogi, ok ine miriembgi. Teko Nyasaye man kuomi ema riembogi. Awinjo ni nitie jal moro ma kanindo to wuoyo mana kende sani. In teko Nyasaye dhi rado kod chunje machieni. Nitie jal moro mok nindi ma jachieno nyono ne piny. Teko Nyasaye dhi miyi nindo kawuono. Hallelujah. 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 Teko Nyasaye dwa timo ono sani ne dhako moro ma pi wang'i chwer, dhako moro ma ywak makoni ai oroma adier oromi. Chomgo Nyasaye sani, nikech Yesu osemi teko te, Yesu Kristo ja Nazareth, achiel kende ma wuod Nyasaye. Adoni ng'eni kata ka wasiki biro machalo kod oula, tibiro loyo gi miriembgi. Ka gibiro mondo girad kodi, to Nyasaye biro riembogi magi ke sidienje abiriyo. Ok ng'eni ni ka mumani ka wasigu biro ka mumore ko oula, to Nyasaye biro yawo buombe, to pando wa buombe. Koro wasigu ko yuda, to wasigu mochomi gin ng'a gini? En ang'o mochomi? Ang'o miwinjo midwaro mondo Nyasaye otimni sani? Nyasaye mayalo ohewo nyaka Kimi by far. Ohewo. Asenene kochango jo Kimi ng'enyo kachiel. Jal mayalo ohewo nyaka tuo mar kansa. Ang'e en gi teko te. Muma wacho ni Yesu nigi teko te polo kende piny. Teko te. Nyola ni to koro tuge nyim Nyasachwa, nikech en gi teko mar timo gigo te. Kayudi ng'ato ma wacho ni an nyaka na tiek sikul, otasa dwa moko go jiko nikech tich otamore.
Nyasacha nigo ofise madongo dongo. Kayudi dhako moro kata dichuo moro moseyuak mondo terie mwandu kachiege to tamore. Nyasacha e wuon mwandu te nyaka lema ni thim mage gode opong' gi mwandu ne. Ayude jal moro moseyuak kaka na yuak kapok agedo na yuak makailo kor chiel ma ji ochielo logi mabati kendo mana makalade ta yuak mtoka kata ka wuotho ta yuak kone ruoth ne an kata mabati magoye ta do tamore to jale to kawo mabati ochielo go mana pap nitiere wach manyalo keti wuoyo gi Nyasaye makati wuotho kone ruoth ma dwani gol oko an na yuago mabati migoye tado makoni Nyasaye ne kata idho ma mtoka ta neno mabati kochiel golo to nyiso Nyasaye java ne jelo chielo logi mabati tato kata makete tado onge. Ka Nyasaye nobiro ma Jehova ting'o mabati ka kelo na gero ot matieko ma mabati odong' pod odong' nyaka sani. Ka Nyasaye apiny mondo reswa, Nyasaye mariembo wasikwa, Nyasaye mariembo nyaka dhier, Nyasaye magolo nyaka fuwo, Nyasaye magolo nyaka ura, Nyasaye machango gik moko, Nyasaye magolo nyaka ndulume, Jehova Nyasaye matieko nyaka athma. Ondikine neno mane Nyasaye wuotho kod jo-Israel e thim. Dendgi ne ber, ne giting'o fedha gi dhahabu e lwetgi, ne onge jamidekre diergi. To ok mana ka warito chik Nyasaye, ka warito chik Jehova timore sani. Duga ir Nyasaye biro timore sani, okiny mana sama yaleni timore kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Timore sani kuom nying molo nying duto. Timore kawuono kuom nying wuod Nyasaye achiel kende jal manowal ka piny okwam. Kidwaro to timore ni. Aseneno Nyasaye no gi teko mang'eny motimo. Aseneno Nyasaye manya neno gi wang'a. Kaba lema ne nyathi mane otieko form 4 tich pesa onge, tich onge, kako timo kia, kos bende onge. Anyise ni bigo chongi piny, ang'e Nyasacho ma jawuok kamoro nono, en wuok kama ji kia opori apoya. Na apoka Nyasacho no, jal ma ja kumoro nono, jal ma ting'o gik madongo dongo ka kelo, jal man gi container. Nyasaye nigi bogi madongo dongo. Akia gimidwaro kuom Nyasaye miparo ndo tame timo. Ng'eni nitie bogi moting'o gigi tikia kawe sani kuom Nyasaye. Kaw gigi kuom Jehova sani. Awinjo ka nyathini timo neno. Koni bishop adogero kama ni Nyasachi. Ne wacho na gochonga piny mondi lemna ka piny odang' obaga. Sikona ni kaonge nganyala makalweta kanisa mondo tera kos. To Nyasaye ma jawuok kumoro nono, biro wuok kumoro nono, to biro puonja, to biro miya tich. Ana ka bishop mondo ago erokamano ne Nyasachi. Nyasachi miya tich. Anyalo miyo mama na gimoro, anyalo ng'iewo chiemo, anyalo ng'iewo giga. Tich kanyo, Nyasaye otera college, gi ng'ama kia chulo na fee. Nyasaye ok jam riambo, kendo Nyasaye ok nyal keto jatich ne wach maonge gadiera iye. Ka Nyasaye twist do jatich ne mowacho wach moro, gino nyaka chopi. Mi ambe na luor makoni bas. Adwana gone Ruoth erokamano. Nikech adier na wacho ne Nyasaye ni ana onge pesa mandatero nyathi dhako ni college. Tisekele lweta Ruoth, koro konyago. Ine jakonyna, in minyalo timo gimoka nyal. Sama no timo neno, na unje kapinyo chama, makaniso wuo. Kagigwero kamano ne Nyasachgi. Sama wuyo kodi kane, sama ng'ato rito chik Nyasaye, to wasigu momonji, biro ke, biro riembi. An gi mama moro kanisa manyonyuol joma manoka. Nodhi katedo gi nyathi achiel mawuoyi. Obudho kabisa. Chore koro ok dware. Chore nindo korie tiende mesa. Koro kopenje ang'o matimi? Yo kanyal bet kodi in. Ere gimi konyago, ikonyago ang'o? Onge gimi konyago kata chia.
kata nyuol ok nyal nyuol mayuoro kode ni ok no nyuol sama no nena TV ka kokiayo nene mi TV ka kaka kora lero ni wachni e kaka na lero wach chieng to biro timo na neno kono ono kendo ni karibu nene Nyasaye nyonyolo nyathi manyako ango madapim gi era ma Kristo era wago onge Nyasaye ni gik moko te kebonda magik moko ruoth ni go to nikech keni en go sa obiro mo koro kaw kaka gimora mora midwaro kuom Jehova kebondo osebiro gik madongo dongo dona osebiro partner ni ka wani ki container madongo dongo ma Jehova kelo ibiro mana yiero ini dwaro gimidwaro na mi yiero e gi Nyasaye ka nikech gi Nyasaye opongo ka do koro kaw gimora midwaro sani nikech Nyasaye nigi teko wala mokodi wamiyo nyingi duong wuoro maler Nyasaye da udi ka Jesse Nyasaye maseneno gi wanga Nyasaye mosetimo tije madongo kokalo kuom wach miyalo nyaka kawuono ni ikela kawuoro maler mondo yalo wach mondo ikemuma erokamano kuom kelo gik madongo dongo chokruoge ni Nyasaye mangima dhako no dwaro gire dichuo no dwaro gire nyathi no dwaro gire dala no dwaro gire anyuola ni dwaro gire angane dwaro gire Jehova ngama chunyo bolore muluri Nyasaye madwaro gik moko nyimi Jehova timnegi adong mondo agoni erokamano Ruoth kuom gik madongo misetimo erokamano Ruoth nikech isewinja sani nyingi maratego mondo yud duong e remb Yesu Kristo ma Nazareth an magoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa awuok e piny Karachuonyo ka Uma school Kandiege West Karachuonyo yo mochimo kak dhimo godo Uma kono anyara sembo kanikela modak Ndhiwa Rangenya school anya jaduong manosenindo Rufus Agola boy awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ namba na kaw awinje chunya nagombo monda rom kodi agombo monda yelweta kuomi agombo monda lamni agombo monda somni muma arwaki e kanisa wa 0720403913 Irena koma lweta ndieni orengo kanyo Nyasaye mundu gwedhi kawaro mukendo e nying moloyo nying duto nying Yesu Kristo ja Nazareth